Wakili chalo, chalo ni iyuko kich kalure ni Jera bende koro nitiere wach moro modwa medo kae Jera. E wach midwa medo no, nyaka sani koro wang'eyo ni e kinde ma kata duol matayo weche mag yiero e pacho kae kapok ne gichamo muma yanga, nitiere kata jogo makedo ne ratiro mag oganda moko manochwalo buchni mopogore opogore e doho ka koro ne gikwedo mago jogo manoyier kaka jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC ka koro ne giwacho ni moko kuomgi nitiere kaka oyiengore kuom ka josiasa moko. E kinde ma koro IEBC chako tich ayanga e pacho kae, wang'eyo ni IEBC en Independent Electoral and Boundaries Commission. Independence no ma en I e IEBC no, ere kaka IEBC ni biro bedo, owinjo bed ni en sure ni gibedo independent ma ok giyiengore e weche kata weche mag siasa kata wach moro amora mar siasa e pacho kae kaachiel kod wach mane dwa medo. Mokwongo, erokamano. Adwa aduok ane owadwa ma wakili Ambrose Weda. An gadiera ni en kod institutional memory mar siasa ma Kenya. E yiero mane wadhiye mar 2007, ne nitie kamoro e Tharaka Nithi manokelo kura moloyo kura mobedo registered e area no. Kane ikwano ombulu tinwang'o ni ombulu mokwan kanyo ng'eny moloyo kura mondik ne nobedo registered in that particular constituency. Mano IEBC. Kiwe mano, kibiro na yiero mokalo ni, out of commissioners abiriyo, ang'wen nobalo mowacho ni gini ok wayiere kodo. Mano en IEBC iye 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 wuon ok japiny ama ok en an gadede ema wacho ni wawacho miriambo kae. IEBC commissioners ema wacho ni yiero ni nitie gi makosa kamoro. Koro gima wacho ni ng'eny gi wuok e IEBC kanyo wuon wuon. Ema miyo wawacho ni mondo gibed piny gitim gimoro ma japiny dwoko geno kuomgi ni gima gitimo no opogore gi mane itimo chon ka. Ipenjo apenja wach mar jomoko feel ni ji commissioners moyier gi nitie kama gininde. Ma apenji ni ere kaka ginyalo ensure ni independence magi Independence gibedo margi. Kod independence e yo makare ma ok giyiengore e kweth moro amora mar siasa e pacho kae kaluwore ni gin duol mowinjo bed ni chung' kar kendgi. Mokwongo joma oyier go gin jo Kenya. To gin joma onyuol e Kenya kae ma gin gi wadegi to gin gi osiepegi. Gin joma osetiyo kuonde moko kapok oyier gi IEBC. Ging'ere gi jomoko. Ok nyisi ni koro komi tich mar IEBC ok onyal tiyo. Kosekawo muma mar ofis, koro ong'eyo responsibility mare ni koro an asekawo muma, ajakom IEBC, an commissioner. Tija maduong' en bedo independent mondo mi akel yiero ma credible e Kenya ka. En tije ma kapo otimo makosa modhi onindo konchiel to jopiny biro jaje gi makosa mare. Gimi jogi thuolo mondo ginyiswa ni to bang' kawo muma, muma wacho ni mondo ibed independent, imiwa yiero ma credible ma jopiny nyalo justify ni ma yiero motimore nade otimore maber. Ng'ato ang'ata nigi osiepene kata be Ambrose Weda wacho kae ni joma oyiero gin osiepene. Ok wach ni Weda kochung' kawuono to gidhi miye idhi lande. E gin osiepene bang' tich. Lakini sa tich to an agombo ni wamigi thuolo mondo ginyiswa ni to gidhi timo ang'o, gipango ang'o, wapim gi gi tich ma gidhi tiyonwa to kik wawach ni gin osiepe jomoko ama gin wade jomoko. Erokamano. Odede. Joyce.